Kwa kanyo ni obila matesindo obila ma migosi gi Kasagame boma ma Kisumu ndi Achije 2 bang' yudo gi nyamburko 11 kod fuoni kata spare parts mag nyamburko ma ichich ni ne okwal. Kaka Lydia Okeyo leronwa, Achije 1 to pod imanyo gi obila nyaka sani. Bang' report mane ogoye tesendo obila ma migosi 26 dwe mar 6 higani kod machielo mane ogo tarik 7 dwe mar 10 higani, obila matesendo obila ma migosi katiyo kanyakla gi jowetegi matesendo obila ma Kasagame kaunti ma Kisumu ne otimo apedha e miere 2 bang' yudo maling'ling ne nyamburko ma osebed ka igo ripode gi go nitiere miere go. Apedha no timie miere 2 Makayeko Junction kod Aliwa kendo no tele gi OCS matesende obila ma Kasagame gi migosi kamane gi yudo e nyamburko 11. Nyamburko go gin kaka mage: namba ndekro KDE 662F, KCY 973B, KDC 692P, KDG 157H, KDH 427F, KCQ 238G kod KCM 385N duto magin kido mar Toyota Axio. Mamoko gin mago mag Toyota Fielder manamba gi gin KDJ 631G, KDB 485H, KCH 950M, KCP 831E. Apedha matut no med time od Achije ma oyangi kaka Michael Eric Mwaga e gweng' ma Aliwa kamane gi yude fuoni mag nyamburko kamoting'o radio mar nyamburko ma Toyota, radio mar nyamburko kido mar Pioneer, radio mar Sony, namba nyamburko machien mar KDC 629P mane ong'ad ding'wen kod namba nyamburko 2 mambele gi chien manamba ne en KDG 157H kod fuoni mamoko mag nyamburko. Achije 2 ma omaki go yangi kaka Michael Eric Mwaga majahigni 32, machielo en Peter Andei majahigni 37, giduto sendik negi ketho mar kuo nyamburko ka achich maduong' Evans Otieno Meda to pod oringo ma olal ka obila pod manyondache. Nyamburko go din negi tesendo obila ma migosi kaimed tim nonro matut. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.